bende giseyo kang mamalo apisas mago mag piny owacho unyalo na pachi kalure kod seyo mano mabende koro walose gi sani mano mar Moses Kuria mabende nwacho chieng' Jumapili. Weche gi nyotimre kanya yudo kanya wan gi bura maduong' e piny Uganda ma jofwambo gi jatend jofwambo kendo jotend jofwambo ma Afrika nyobuok ahinya ka ng'ama onego bed ni tiyo ne jopiny ng'ama ondiki jopiny nyalo bukre to wacho weche molil kabisa e lo joma kelo investment e pinywa ka mamiyo nyithiwa yudo tije miyo economy wa medo dongruok. Pile pile wang'eyo ni ng'ama omi tich mar sirkal en ng'ama onego bed ni tiyo ne jopiny to ng'ama onego bed ni kochung' to miyo jo Kenya bedo gi mor kendo bedo gi joma oil. To wakoro ng'ama omi tich bila ni ema kochung' to tomayany malich kamae ma en ranyisi marach kabisa monego bed ni wuon piny onego bed ni basani wasewinje ne to wache ang'o weche bilagi. Mane gima bende baba agombo winjo kata mana odiochieng' manyoro bende eri kana neno milome mabende nuchiwo bende paro ni Moses Kuria nyalo wuok oko mano mar kwayo ng'uono nikech mane en achiel kuom dwaro mago mag duonde mopogore opogore mag fwambo bende naneno kanyo ka bende wacho ni urito mar neno ni jatend piny Kenya mano William Ruto to biro bedo kaka okang' machalo nade.